mondo miarwake ani luonga ni Ruth Otieno kendo abro go mbaka wabu puonjore wabed kod ngima makare nikech chenro mar penj laktar wacho ni ngima en mwandu. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Asante. Erokamano. Ibo nyiso nyingi nga in wuod kanye in laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Erokamano nyinga en Dr. Martin Jeremiah Oludhe an wuod Sakwabondo Kakuodi, Siaya County. Tanalonye weche mag lak. Tuoche mag lak. Erokamano nya Dr. Martin. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod chandruoge mage mathoro mako lak. Koso kawuono wadhi lose gimiluongo ni tooth sensitivity. Ang'ena dhi lero maber ni tooth sensitivity to en ang'o. Kaselero to jopiny dhi winjo maber gimwalose twak makawuono. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no en tooth sensitivity. Seche ma ng'ato wacho ni leke na gin sensitive kata kapo nono ni winjo ka gimoro timore inyalo ng'e nade ni mano en sensitivity mane twak mwadwa bedo godo odiechieng' makawuono. Daktari arapimnwa ni sensitivity en ang'o. Erokamano ahinya Ruth kuom chenro no. Koro mana kaka winjo ni kawuono wadhi lose gimiluongo ni tooth sensitivity. Koro tooth sensitivity ni ang'eni ng'enyu usedhi ka gima idhi chamo chiemo, kata idhi modho pi mang'ich, kata idhi madho gimoro maliet, tiwinjo rem moro matin kadichiel, to kiwe madho gino kata iwe chamo gino, to rem no lal. Mane gima waluongo tooth sensitivity. Opogre gi rem mar lak mabedo makata onge gimichamo, makata gimimadho onge. Enotimre mana sami chamo gimoro, kata sami kayo gimoro, kata sami madho gimoro. Kiwe chami gimichamo no, kata iwe madho gimichamo no, to rem no timre nade? Lal. Ochalo gimogoi gi stima e lak. Iwinjo ka gima nitiere mabiro piyo piyo to kendo timre nade? Olal. To ng'eny ji biro winje komadho gik maliet kata gik mang'ich. Obed ice cream, obed chai maliet, obed pi mang'ich moa e agulu. Eka ng'ato biro wacho niya, nitie pi sama modho pi, tawinjo ka gimoro rama. To kiwe modho pigno, to kendo rem no timre nade? Onge. Adwa ni wapog kanyo from chakruok mar twak ni. Nikech nitiere makati golo gino, to pod rem no itimre nade? Iwinje, inindo to pod iwinjo rem. Mano rem mopogre gi tooth sensitivity. Tooth sensitivity timre mana sami timang'o? Sami madho gimoro, kata sami chamo gimoro, kata ka gimoro mulo lagno. Waluonge ni gik ma describe gi waluongo gi ni stimuli e dho ngere. Stimulus. Ka stimulus no gol, to rem cha timre nade? Lal. Mane tooth sensitivity. Ilere maber mokalo kendo ilere kuom ranyisi kata ranyisi manyalo miyo iwinj gimoro mwadbeto pogore kichamo gimoro mang'ich kata kichamo gimoro maliet. Kimodho gimoro mang'ich kata maliet tiwinjo ko biro matek dichiel kaito timore nade odoko lala. Kaito machielo mabende opogore kod maa en malak rema sate samoro kuot kod weche makamano. In laktar molonye weche mag lak wabo bedo kod picha mag lak kod kidienje mopogore mag lak. Kati biro pimonwa ni seche manga tuntiere kod tooth sensitivity. En ang'o matimore e lagno to timore e level mane e layer mane mar lak momio ogino matimore no timore kako timore no. Erokamano kaka inyalo nyiso na producer mondo ketna picha mar structure mar lak kech ang'eni ka pimo kanyo to ji dhi winja maber. Mae picha mana dwaro. Koro joma winjowa gi joma nenowa akwayo ni mondo achung' mondo ne mae kaka lak chal. Lak nigi layers adek. Wan gi lak ma oko, layer ma oko miluongo ni enamel. En onge ngima, wawacho ni en inorganic, onge feeling. To tekta tene motimang'o ene momoleka lakte emomiyo koro kinyal winjo rem kata kinyal winjo sensitivity ko en maber. Bo enamel wan gi layer mar ariyo mwaluongo ni dentin. Obeo tek lakini okotek kaka enamel. Mawawacho ni inorganic content en gimoro 96% ,96, lakini dentin wawacho ni gimoro 70. Koro dentin ye madwa ni walose nikech okwanyal winjo sensitivity ka layer mokwongo timre nade? Ni mabeber. Sensitivity timre kende mana ka layer mokwongo ni otimre nade? Okethore. Temomiyo layer mokwongo ni en muhimu mondo warite kiko kethre. Kokethre ma layer mar ariyo ni otimre nade? Obete. Layer mar ariyo ni gik moko mwaluongo tubules. Ochalo tube. Ochalo tube ma malo kabire layer mar adek. To layer mar adek mana kaka picha ni ogolo nigi leche mag remo gi mwaluongo ni nerves matero rem kure e obwongo. Koro dentin ni kata koko ngima ahinya to en gi gik mwaluongo ni dentinal tubules go ma ka gimoro mulogi to sensation nyalo ae malo ka nyaka
e kuma nitie ang'o Leche mag nerves temomiyo koro ng'ato winjo ang'o winjo rem koro gimwalose no affect layer mar ariyo ni ahinya ene mwalose wiye kawuono waonge layer mokwongo wan e layer mar ariyo ni koro twak ni wadhi lose ni ang'o madikel mondo layer mokwongo ni ohinyore mondo koro wachope layer mar ariyo to kosechopo layer mar ariyo ere kaka wanyalo konyo koro ang'e ni mago to wadhi loso lakini adwa ni joma owinjwa maler from the start ni gini biro timre mana ka layer mokwongo ni otimre nade okethore koro layer mar ariyo timre nade obedo exposed koro wadhi ng'e ni ang'o go makwatimo to dhi kelo mondo layer mar ariyo ni otimre nade obed exposed aparo ni kanyo alero maber ilere maber kendo ilere alera maber chuth ni wantiere kod kidienje mopogore opogore mag lak wantiere kod kidieny mamalo mabendi wacho ni en okongima to kata kamano en morito lak duto te kokethore koka wabochope layer mar ariyo dentin ema ang' nokel sensitivity ma wawacho cha tiende ni nyaka wa protect layer mokwongo mondo mi kik wachope sensitivity mar layer mar ariyo en ang'o gini manyalo kelo kethruok kata hinyruok mar layer mokwongo ma ang' omiyo wabedo kod sensitivity erokamano ahinya gik mang'eny sana nyalo kelo mano to gima dwa ng'iso ni tek sana mondo iyud ng'ama layer mokwongo ni ok okethre wate kata kaka wabet kaka wachako ng'iyo wabiro yudo ni ng'ato lak achiel kata ariyo nitie layer okethruok mar layer mokwongo no koro achiel kuom gigo joma rudo lekegi matek sami weni rudho laki matek ni kibedo iloso lak bedo maler ng'eni kore kitimre nade kiketho layer mokwongo cha nikech sami rudhe matek odhi kotimre nade koregore to rumo to koro korumo layer mar ariyo chako bedo ang'o exposed wan gi jomok luok lekegi mabed maler kokiluok laki mabed maler lekeni dhi bedo guchafu uchafu cha nitie kaka chamo ring lak mana para ni waselose gaka koro ring lak cha kadhi rumo to ing'eyo nitie crown ma ji neno to nitie tie lak ma ji ok ne lakini ring lak kadhi ka kethore to koro tie lak timre nade bedo exposed neno tie lak ok owinjre ni mondo nen koneno to nyaka ibi winj sensitivity nikech en dware no ume seche duto mano reason mar ariyo kirudo laki reason mar adek okirudo laki koro idhi yudo ang'o bur elak bur mwaloso ga pile cha koro bur cha pok odhi ahinya oa layer mar okwongo koro en layer mar ariyo mano be idhi winjo sensitivity nitie joma yudo accident to laki timre nade laki tur barore layer mar ariyo dhi bedo exposed mano be dhi kelo ni shida nitie chiemo ma kichamo manigi acid mano be nwaselose ka to dhi to timang'o rego layer mokwongo cha to sama nwalose acid ruth kae na wacho ni nitie acid kidienjadi ariyo wan gi acid ma oko mar del mwaluongo ni extrinsic to wan gi acid mwa e dendi mwaluongo ni intrinsic mano naparo ni walero manwa kalo cha lakini abro no acid mimadho kata acid michamo obed sote gi obed juice obed chiemo kaka citrus foods chiemo ainago biro miyo layer mokwongo timre nade regre to koro layer mar ariyo bedo exposed to nitie joma nigi shida mar ulcers kata shida mar acidity tuono waluongo ni GERD gastroesophageal reflux disease tiende ni acid ae ei to wuok gi e dhogi joma nigi shida no beleke gi dhi timre nade dhi regore koro gidhi bedo gi shida mar sensitivity king'amo krud laki to leki dhogi otimo bacteria marachka sama bacteria katimo gigi one of the wastes magigolo en acid mano be dhi ketho layer mani oko koro ineno ka issues gi otimre nade ng'eny moko be wan dakteche watimang'o wakelo inisiko ikia okisomo tij lak tidwa ni tied lak ikia kaka ibedo iloso itimo instrumentation ini donja gi gigi kanyo ken luoko lak iluoko gimi luoko gari to waluoko lak ineno gi kainago koro nitie moko mabe ikelo gi dakteche especially dakteche moko lonye weche mag lak koro moko be kaka koro grinding no nitie jomoko ma ka ginindo kata ka ging'eng kata ka gibet ka giparo tibiro winjo ka girego lekegi mano waluongo ni bruxism ng'eny gi gikiaga ni girego lekegi in fact kibiro hospital kwa nene ok wabi penji wabiro penjo ng'ama idak gago e ot obed jaodi obed wuon paru obed nyathini obed osiepni ene mobiro winjo nitie joma kibet bath gi tiwinjo ka gi sauti moro ae dhoggi tieni girego lekegi sama girego lekegi go malea mokwongo cha kethore
magi gik mwabiro timre nade wabiro yudo. Aparo nalose ng'eny gik makelo layer mokwongo kethre. Ng'eni ok obi winjo sensitivity nyaka layer mokwongo timre nade okethre. Koro aparo ni joma winjo wa e twak ni tim gimoro amora minyalo mondo layer mokwongo kik kethre. Kech layer mokwongo kokethre ni tip kore ka sensitivity timre nade biro. To we adwa ng'is jopiny ni sami chako winjo sensitivity ng'eni kore ka shida ni ochako. Nikech wawinjo ga ni kichako winjo sensitivity ng'e ni nitie kumoro mose kethre. Ma kokidhi mondo thiedh chon to gicha dhi timre nade dhi medore to koro dhi lokre koro ken sensitive odhi bedo koro rem mar adier mano wawacho mokwongo cha. Mama no kama okelo wai Dr. Martin any sensitivity ni ok ni en tuo to en ranyisi ni nitiere chandruok kamachielo. Kose ni be onyalo beda classify ni en chandruok kien. Okwa hero luonge ni en tuo. Ochalo kaka ranyisi. Ni gimoro rach, gimoro timre. Koro kwa nyal luonge ni en tuo kaka waluong ni malaria kata typhoid. Lakini ochalo ranyisi mani gimoro timre nade timore. To ng'enyne en gimoro mang'isi ni tafadhali dhi mondo thiedhi chon. Nikech kokigeng'o gima kelo shida no to idhi bedo gi shida mokalo sensitivity no. Ni wacho ni thoth ne wantiere kod chandruok kod layer wa mokwongo ni. Tiene ni gimite monyiso ni chandruok mar sensitivity ni en chandruok ma omako ji mang'eny. En chandruok mithoro neno kaka asilimia 15 to 18 general population. To joma nigi tuo mar ring lak gi chogo mar lak to giwacho ni asilimia 72 to asilimia 90. To giwacho ng'eny ne joma nigi higni mokalo 40 ng'eny gi dhi bedo gi shida ni. Nikech ang'o gisebedo ka girudho leke gi higni go mang'eny. With age layer mokwongo ni bedhi ka rumo. Jomoko be ok rud leke gi kwa hivyo uchafu cha bodhi otimre nade onywandre kuro. Koro shida gi medre the more mwatimango bedo jodongo. Mulna wach mar sensitivity kod mine mapek. Sensitivity kod mine mapek. Idwaro na ng'ise exactly na. Iwacho ga ni thoth ne seche ma ng'at mamiyo pek nitiere ga chandruoge mang'eny motenore kod weche mag lak. Mana adier to mano be waselose twak ka ni mine mapek biro bedo gi shida mang'eny mar lak. But gima dwa na wach Ruth manyaka separate okochno ni kiyach to nyaki bed gi shida mag lak. Emomiyo waloso ga ni mine ma ing'e ni ine higni ma pod inyalo yudo nyithindo teme mondo irit lekeni. Kirito lekeni Ruth maonge shida kata chiel kata koro kiyudo ich to onge shida madhi betie. But ka in gi sensitivity samoro burno sechako kata samoro gimoro notimre layer mokwongo ka kori bedo mayach koro shida cha dhi timang'o dhi medore. Koro gicha we bedo sensitivity koro bedo rem mar adier. Emomiyo mine mapek sate gibiro biro hospital ka gipek ni yawa laka rama. Nitie mine minyalo ng'e nyithindo maginyuolo kikwano leke magitimre nade magigolo ndalo ma gipek. Koro mine ma pod nie higni mag nyuol king'e ni pod hine age bracket no te mondi rit laki. Gimomiyo wakelo point no en nikech thoth joma mine ywak ga ni samoro diere mopek entiere kod sensitivity iwacho ni en ranyisi ni nitiere gimoro maracha. Kaito bende iwacho ga ni seche ma ng'ama miyo pek lake okuota nitiere gik moko kata procedures moko mok nyal timne diere mopek no tiende ni chandruok no en chandruok mamoro nyalo budho kode kata nyalo manyore mamoko mopogore mar mondo mi okonye. Adwaro ni alos kamoro kanye iwacho maber. Ng'eny joma mine mapek nong'is gi nok nyal thiedhgi ka gipek mano miriambo. Wanyalo thiedho mine mapek. Only that nyakwa bed ang'o? Nyakwa bed makini kwa thiedho mine gi. Ana wuon asethiedho mine modong' kata jumbe 2 to gidhi timang'o? Gidhi konyore. Nikech ang'o? En gi rem no nyalo miyo kos kata yudo nyathino nikech stress. Koro kawuono adwa ng'iso joma winjowa, joma mine, kik lak rami tipek tiluor dhi ka daktari mar lak ni nong'isi ni ok nyal thiedhi kipek. Mano oken factual. Gima biro kwayi kende kik idhi e daktari mar lak mondiko kamoro ni muko lak 200. Mano to biro hinyi. Dhi e hospital ming'e ni kidhi hospital malong'o ming'e ni kanyo dakteche otimre nade olonye. Nikech kanyo ka daktari otimo makosa matin to kata in gi nyathini unyalo bet
gi shida. Ilere maber mokalo ageno ni winjo mano nyakwara Mugia Jwanga. Sensitivity mar lak tooth sensitivity mane twakwa odiechieng' makawuono obiro ka chandruok obedo e layer mokwongo mar lak. Kato layer mar ariyo obedo exposed to pimonwa gik mang'eny mopogore opogore manyalo miyo ibedo kod chandruogni. Wakawo yweyo seche mwakawo yweyo ne tinyalo oro ote machok namba mar SMS en 23600. Ka waduogo to wabo chako kod penjo ni aito wadhi nyime kod twakwa makawuono. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 638 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Koro in pimna kaka wan wabiro wuoka. Police? En ang'o polis osetimo? Gichungo chungo kanyo ka giwuoyo. Biro chuno wani mondo wan watim gimoro. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Namba mar SMS en 33600 kaka wamedo twaka. In bendi yoro ote ni mondo seche ma watieko to daktari oseduoko thoth penjo ma inyalo bedo godo. Kapok wadonjo e diagnosis daktari kata ranyisi ma ng'ato nyalo fwenyo godo ni maa en sensitivity to maa okena DK kata okena ringla kod weche makamago en ang'o gini motimo. Kata kamano yena mondo mi kawie penjo achiel ariyo kiyena Ayieni. Penyo moro wacho ka ani penjna laktari SHA kata SHIF bende nyalo konyo e weche mag lak gi mano Philip Kanchero Riverside Ruaraka. Koro gisani wan gi SHIF aina ariyo, wan gi SHIF ma kawaida to wan gi mar civil servants cha. Waluonge ni SHA. Joma nigi mar civil servants cha to dhi konyogi. Ochulo in fact gik mang'eny. Lakini SHA ma kawaida ni to pod ok thiedh lak. Eduoke maber mokalo. Penyo machielo wacho kacha ni antiere kod shida mar lak en gima time ga to lala. Samoro kochiemo kata komadho pi to lake yware malit. Okang'eyo gima omino gi lake yware malit. Kae to odok olala. Chandruok nyalo bedo ang'o. Okang'eyo ko nyalo bedo sensitivity ma owuoye ni daktari? Ya nyalo bedo nikech wacho ni mana samo chiemo. Lakini anada kwa ni obi hospital. Awacho ga pile ni Ruth. Tinde hospital mag serikal wan gi dakteche mag lak kata Nairobi ka. Tagone jo pinyero kamano nikech tinde aneno jo Ramogi mang'eny mabiro keyu to wakonyogi. To kucha be yot. To ng'ene be kaseng'e ni ibiro nikech naneni ka tabe akonyi. Koro king'eni in gi shida to in Nairobi BK you referral labro konyi. Erokamano nya daktari. Aduoko erokamano makende elojo hera mar chenro mar penj laktara. Kik iwe thuolo no ba Nyakwara Ramogi Ajwang' Kenya nyalo chopo kanyo dhi mondo miyo konyi nikech wadwa ni mondo mwakonyre kaka Nyakwara Ramogi Ajwang' kuom thuolo masani wayudo. Daktari wadonja ni ranyisi kata wadonje diagnosis.
Koro picha ni walose matin ma dhilero maber gima na wacho cha. Layer mar ariyo mana lose cha en ma. Koro kato koro kete under microscope koro jinene. Na wacho ni en gik moko machalo pipes mwaluongo ni dentinal tubules. Koro magi e gino gik machalo pipes gi. Ng'eni ka gigi onge to kata layer mar ariyo ni sensitivity no kwanyal winjo. Nikech no wacho no be en inorganic 70%. Tiende ni nitie percentage ne mamalo ok ngima. Koro dentinal tubules gi gin gi pores kuonde ma gik moko nyalo donje. Ko ma side mar oko to ma side mar iye mar lak. Koro ka kae obedo exposed ma buche gi odong' manono. Koro gik moko nyalo timang'o? Nyalo donje. Koro kata kibiro gi gima ng'ich kata maliet, sensations go donje e pipe gi. To sensation go dhi to chope e nerves, e leche kuma nitie. Magi nitie cells moko ma mago kadwa donje nikech koro ma ok en class mar medicine. Lakini adwa ni jopiny owinj niya, ka dentin layer mar ariyo koro matine ni layer mokwongo cha osetimre nade? Osewuok. Layer mar ariyo ma koro waneno to buche gi otimre nade? Obedo moyawre. To kae mabe anadwa nalose gi e picha ni samwa biro donje e thieth kata wabiro donje e geng'o. Gik molos ni mondo geng' tuo ni gina gik mabiro geng'ang'o mondo sensations kik timang'o kik lu pipes gi ka koro donje e leche maga ng'eni wabiro lose kwa chopo. Lakini ang'eni jopiny oneno kanyo. Koro mae structure mar layer mar ariyo. Kendo picha nyogole maber mokalo. Otango ni kako chala gi layer mokwongo kod kaka kogol layer mokwongo kato gichak gijwanwa layer mar ariyo no mondo mine kako chal mondo mi iwinj twagni e yo maber kaka daktari leronwa godo. Wang'e ane weche mag diagnosis ngato biro iri kaka koro janeno wa mo oro oteno. Itimo nang'o mondo miwach ni ma ato en sensitivity. Erokamano. Koro eno wuon en ranyisi, lakini ibro ng'e nade ka wadwa ng'e ni tooth sensitivity ememthago jatuo. Nikech ing'e kaka idhi thiedhe samoro pogre ki kaka dithiedh lak manigi bur nikech koro oto. Number 1, kaka ng'isiga pile mokwongo, idhi chiko iti ne gima jatuo timre nade? Ng'isi. Statement ma jatuo wachoga mokwongo, ene modhi timang'o? Ene modhi ng'isi ni en either sensitivity kata en rem. Ni yawa daktari, antinde ka modho pi maliet to kanyal, kata ka madho chai to laka rama, kata ka modho pi mang'ich to laka rama. Asa nabiro penje ni to kigolo pi mang'ich no, ni to kagolo to an sawa. Ineno tayari asepogo sensitivity gi rem ma kawaida. Koro nitie gima waluongo ni history, gomba ka gi jatuo. Sami gomba ka gi jatuo dhi ng'isi gik mang'eny, noluoke lak mogik karang'o, chiemo mane mochamo ga kawaida, bochamre gi machunga gi ndim seche te, gi kainago. Korudo lake, orudo nade, brush ne tek koso yom. Samiloso gi jatuo, ti create gima waluongo ni clinical picture mar jatuo ni. Kiseloso gi jatuo mutieko, kore kwa timo gima waluongo ni examination. Ing'iyo jatuo, kore ing'ise ni bed e komo wan gi kombo waluongo ni dental chair. Koro wabiro ng'iyo lak after lak. Nitie moko maneno yot, kaka koro jotuo manigi tuo mar acid, ma ae ich kabiro oko. Obiro yawa lake ni, tineno mana kaka acid otimre gi lekene. Jomok luok lekegi, ibiro yawa dhogi ni, taneno uchafu manie lak, tasechako ng'eyo ni mae shida. No wacho ni one of the issues matimre, tuo ni sana biro gi joma nigi tuo mar ringruok mar lak gi chogo mar lak. Mana chieng' moro ni waluongo ka periodontitis. Kin gi tuo ni, ringruok mar lak ma kawaida oumo laki nyaka tie laki te. But ka tuo ni chako timre to tie laki timang'o? Dhi ka kethre, dhi ka rumo. Jo kizungu luongo ni gum recession. Sama saneno gik moko ainago, tasechako create picture wiya, nitie gik mwaluongo ni probing, wan gi instruments wa. Moko maka mulo go lak kuma nitie sensitivity to jatuo timre nade? Ineno ka ojak matin. Ang'eni kanyo nitie gi shida. Wanyalo timo kata thermal test. Iwinjo ibiro iblo gimoro mang'ich area ma jatuo complaint. To ng'eny jotuo biro siemo ni kuma giwinje gino. Koro kisewinjo kamano, dong ni sewinjo history. Isechako biro itimang'o? Examination. Misetimo nyaka kaka koro gik mawacho ni thermal test go. Koro inyalo oro jatuo e picha. Igoyo ang'o? Picha. Picha biro tango ni ka en bur, to biro tango ni exactly kuma burno nitie, to burno rom nade. But ng'eny bur makelo sensitivity ok en bur matut.
en bure makore ka timre nade chako kech bur matut to koro dhi mirem kabisa lakini bure makoro chako tibiro winjo temomia wacho ga ni samoro nitie gik mwaluongo ni toothpaste gi iwinjo kilando niya ni kiwinjo ni nigi sensitivity to tiatia gi toothpaste ni to sensitivity dhi timre nade dhi lal lal mana kane chako to ni inga gi sensitivity seche tet ibiro tiyo gi toothpaste to onge chieng' mibiro yudango konyruok koro kineno ka sensitivity no ok dhi isetiyo nyaka gi toothpaste no tafadhali dhi kanye ka daktari mondo konyi iwacho kamoro kacha ni nyalo lal mana ka chako tene ni kano chako to yedhe lagi nyalo kapok odhi ahinya nitie yedhe molos kaka koro toothpaste go inyalo paro picha ma waneno cha mar tubes ka nitie yedhe molosi mako interact gi lak to nitie chemical moloso makoro block pipe wewe alos ka nikech kori penjo mae pipe ni nitie yedhe molos mondo sensation kik wuoge burka mabiyo chope e leche kaka koro okadwa mention yadhe go lakini ji ong'egi nitie yedhe go los gi chemicals moko kaka koro iluongo ni strontium chloride kata potassium nitrate nitie chemicals mako interact gi lak to loso gi matek madhi timang'o dhi dino buche dhi dino pipes gi aluongo gi ni pipes mondo ji owinja kose din gi to tiende niya sensation ok nyal haka machop ka to mano mana timre mana ka lea ni pok okethre ahinya lakini mosekethre mochopo machiegni gi ng'eni ka pod obor to wawach ni koro lea ni isekethe to dhi bedo mang'eny ema koro lokre rem ma ng'ato ng'isi ni yawa daktari nyoro ok natimra nade ok nanindo gotieno Okang'eyo ka wachope weche mag thieth ka yedhe mag lago bende inyalo kata yore mag geng'o kinyalo tigodo mondo miyo geng' kik bibed kod sensitivity bang'e mani biro wacho na nikech ne jalonye weche mag lak. Antiere kod penjo moro ka emowuok kuom Sharon kowuok Ugis en gi shida mar lak owacho kacha ni lake koluoko to bang' dakika matin to winjo mana ka dhoge nitiere kod ti konyalo bedo kod chandruok mane kaeto ote machielo bende penjo ni brush mar lak onego bed ni matek koso mayom owinjo kimulo kar brush ni chal nade kaeto ote machielo bende wacho kacha ni nitiere kod nyathi ma jaiga achiel nogore piny malake achiel odonjo iye ne otere siptal ma owuok penjo en ni lake mane odong' no osemukore moti kama ne omuk to pok nitiere kaka penjo no okikore matin kata kamano wanyalo duoko mwayudo mokwongo ka koro wachagi mokwongo orudo lake to pod owinjo harufu mano gi jo kizungu waluongo ni halitosis du marach mar dhok mabe wasewache twak ka koro kirudo laki to pod nigi uchafu samoro nitie uchafu moko makata kirudo laki tok bi wuok nasewacho ka nitie uchafu manyaki dhi ka daktari matimang'o maluoki lakini nitie harufu moko mak wuoge dhogi harufu moko samoro wuoke e duondi koro aina mar jatuono ber mondo bi wang'i ekobro yudo konyruok kech onyalo we ni oa e dhoge to kara e duonde penjo mar ariyo ne en mar brush kidieny mar brush one ng'enywa wahero ng'iso patients ni mondo onyiew toothbrush ma strength ne en medium ni e diere ok otek ahinya to koyom ahinya adwa nang'isu ni samoro lekeu kik irudh matek nitie joma ka rudho lekegi e baf tiwinjo gi kini ni sitting room mano ng'e ni hinyo lak gentle pole pole ineno onge tiyo gi fujo aparo ni waseng'iso gi kaka irudho lak ding'eny itie gi nguvu ma moderate brush be moderate nitie jomoko makoro wang'iso gi ni gibed ma brush ma soft makoro ring lak okethre ahinya gin to wanyalo ndiko negi ni mondo gidhi ginyiew brush ma soft ng'eny ji sama gin gidhi e nyiew mswak ok ging'iga quality mar brush ging'iyo gang'o bei ni an gi brush moro en siling 20 moro en siling 30 mia mar 20 saminyo brush ng'i toke ondik soft ken mayom ondik medium kata moderate ken manie diere to hard kata ka ondik to sana camps gi kumimi e toothbrush manono be nyaka ing'i toothbrush mimi nikech samoro gikelo ga poor quality
brush. An camp madhie to nyaka make gashua ni kapok achiwo brush and good quality brush. Koro mago nyaka ng'e medium maber. To mar adek ne nitie nyathi. Ne en nyathi moro ka keses mag nyithindo gi daktari, en nyathi ma jahiga achiel ne ogore piny malake achiel odonjo iye. Ne otere osiptal ma owuok anyalo duoka aparo ne osewinjo gimotemo penjo. Ka nyathi mar higni achiel nolwar piny ma lake odhi e iye, mano waluongo ni intrusion. Onge shida, mano koro lak migolo. Lakini mamano kik bed gi wasi. Lak moro biro timang'o? Biro ti kanyo. Nikech permanent pok otimre nade? Pok okethore. Mar ariyo cha pod losre, biro wuok. Wabo make gi kanyo nyakwara Mugia Jong penjo taneno ka pod ng'eny daktari, kata kamano yienwa wakaw yoyo mana matin mokalo ka waduogo to wabodhi nyime kod penjo gi. Namba mar SMS en 336 no kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public policy. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diam lochnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Koro in pimna kaka wan wabiro wuoka. Police? En ang'o polis osetimo? Gichungo chungo kanyo ka giwuoyo. Biro chuno wani mondo wan watim gimoro. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoi wa maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen sa adek otieno mana Ramogi TV. I must also commend you and the government of Uganda for facilitating greater understanding of the communities around the Little Rock in Migingo. And I'm glad now we have signed the document. Jatend piny Kenya William Ruto kod ma Uganda Yoweri Museveni osingo kelo theke ywaruok mar laro chula ma Migingo. The second is the banning of alcohol ads
in the TV. Jomath mag kong'o dhi yudore kama deny kaluwore gi paro mar chik ma Nakado okelo mar kumo uso mar kong'o e kuonde ma oganda nitie. IBC koro yango ni kuomgi ni e rot nimar onge chik motegno mar kaka jopiny nyalo golo jood bura kata senators e telo motelo ne yiero. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kidieny mwachope ni waya online, penjo duto tema inyalo bedo godo go simu mondo mi ipenj laktar nikech penjo eng'eyo. Seche ma igo simu no bende wantiere kod line mar SMS, waseyawo namba mar SMS en 236 no daktari. Kapok wadonje kidieny machielo, weche mag thieth kachiel kod geng'o, wabro kawo simbe nyikwara Ramogi Ajwang kendo ibro konyogi kaka thuolo dhi yienwa. Antiere kod penjo ma ne waduoko nyathi mane lake odok gi iye, tiwacho kacha ni mano en gimitimo en mana golo lagno. Wadhi nyime gi kanyo koso nitie kod duoke daktari? Nikech kako nowacho no dhi hospital ma no gol lak na aparo ni concern ni be moro biro wuok. Koro ka no gol maber to onge gima nodong' kiko bed gi wasi moro ma permanent lak mar ariyo cha biro timre nade biro nikech ang'e ni en lak ma mbele lak ma chien ng'eny ne ok bed involved e trauma. Pamela, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Pamela, penj laktar. An gi shida mar lak. Laka remo. Kaka yudo. Pod golo na madam. Kaka yudo na laka golo na madam. Daktari winje? Koso no? Ka winje maber. Pamela inyalo nuoyo daktari ok winji maber? Awacho ni ya. An dere mar lak. To kata yudo laka. To ka wuotho dhoga golo na madam. Golo ang'o? Gam. Yani gik moko wuok e dhoga basta konde yani kata ka wuotho wiya kuta kuda nikech gik moko wuok e machalo gam kama. Daktari ageno ni winje koso alerni matin. Alerna wacho ni gik moko. Wacho ni koserudho lake to samoro kata kowuoyo to winjo ka gima gik moko wuok e dhoge machalo gama marachar ma moko chandruok ne nyalo bedo ang'o to nyalo timo nang'o. Nitie gik moko ma ineno gik mwaluongo ga ni uchafu mar lak ni. Ng'eny ne nitie ga tok lak. To samirudo laki ondusre matin. Kore ma samoro ji wacho ga ni samoro do lake to gik moko timre nade wuok. To kata ondusre matin ng'eny ne pod odong' kanye e lak e dhok. To gino kweli ni en garufu marach. Emomiyo samoro Rose winjo kamano. Koro gima dakwa Rose ni koyudo nafasi odhi adhi hospital ibiro luokne mondo gigo timre nade owuogi. Idhi adhi ir laktar mar lak mondo luok ni dhogi kato bro dhi maber. Nicholas, hello, penj laktar. Hello, nyadimo Oimrenya machiegni. An gi penjo matin kuom weche mag lak. About yedhe ma watiyo godo mag lak. Nitiere yath moro inyalo yudo kiyudo kode laki kawuono to bang' ndalo moko ineno ka koro laki sonyre koro. Kendo ireda koro ina gi shida mar sonyruok mag laki. Koro ere kaka nwang'e ni yath mane maber yudo laki. Yedhe gi to ng'eny yudo kendo opogore gi chiro ka. Erokamano. Yes, dhi nyime. Penjo mar ariyo en ni to koro mondo warit lakwa chiemo mage maber ka watiyo godo manyalo keto lekwa bedo motegno. Penjo mar adek en ni ber mondo ng'ato orud lake nyadidi kata orud lake awacho kaka kitendo mondo orud lake nyadidi. Erokamano ahinya, yiena mondo mi akaw simb Faith kata waduogi kanyakla. Faith, penj laktar, hello. Faith, hello.
Kamodho pi mang'ich to rama kabisa. Kata gima liet ok oyiena mondo acham to tuch to ok otuch. Hapa ni mar Faith no Kata lit bo lit ma gimoro tuone. Daktari, koro Faith ka aten chuny sensitivity. Wacho ni komodho gima ng'ich to rame monge kaka dango timre. To wacho ni tuch bende ok otimre nade? Bende ok otuch. Onyalo timo nang'o? Wadog chien wachak kod penjo adek madongo ka. Erokamano kuom ng'ama okuongo penjo ni ere kuma nyalo ng'e ni yath maber. Anyalo goni mbaka kidogo to kane watindo nitie buses manwaidho kwa dhi dala. Tie jomoko madonjo ga to hok yedhe. Naneno aina mag yedhe mag lak, moko mirado, moko mitimang'o, yawa mag ok yedhe. Yath en yath mobedo checked gi jomiluongo ni joang'o KEBS. Koro dhi e dukni madongo mondo inyiew yedhe manigi alama marang'o KEBS. Kineno alama mar KEBS to mano yath minyalo tiyogo. To kik itho ni ng'ato biro ni kata gi mag traditional gini kawa yadhni idhi nyam to laki dhi losore. Apana. Kok gimobedo put under research gi KEBS to tafadhali kik itim ang'o? Kik iti gi yadhno nikech onyalo dhi hinyi mbele. Sawa. Kata ka koro joma tinde dwaro gig whitening gi. Gik moko biro mang'eny. Nitie jomoko makawo nyaka acid mar adier to timang'o? Loso go lak, golo ya mokwongo. Giwe ni kore ka giloso, kara kore ka giketho. Kwa hivyo wach yedhe mar lak, dhine daktari ni mar lak. Obiro ng'isi yath minyalo tiyogo. Ne en gi penjo mar ariyo ni warud leke wadidi. An ng'eny ne ang'iso jotuona joma thiedho gokinyi bang' chai kata bang' breakfast kisechamo gokinyi chiemo mar okinyi kapok iwuok idhi e puodho kata idhi e tich rud laki sechego. Godhiambo kendo tok ang'o? Sapa, tok chiemo kapok idhi nindo chaki rud laki. To wachoga ni kinyalo kwanza joma mine mating'o nyaka handbag tok lunch be inyalo timang'o? Inyalo rudo lekeni. But ariyo goromo. Gokinyi bang' chai gi godhiambo bang' sapa. Koro diere ka tinyalo timang'o? Inyalo mana kudo pi e dhogi tok chiemo ting'udho oko. Ibro bet sawa. Mar adek penjo ni chiemo mage maber kwa timne nade kwa chamo. Ng'eny chiemo mwachamo ber. Chiemo mok ber kichamo mabiro hinyo laki gin chiemo manigi sukari mang'eny kata chiemo manigi acid mang'eny. Kichamo gi kadichiel kaka koro kek kirito chame mane arus gi birthday ok obi hinyi. Lakini kisiki chame pile to koro kanyo biro timre nade? Obiro hinyi. Gik moko kaka soda, obed citrus fruits kaka machungwa, ndim, kik ibed ng'ama siko chamo gi seche te. Ndalo mana ban ka mogik nang'isi ni ndalo moko kanyo nyiri noero ting'o pi gi lemon water ma kamoro amora en lemon water. Sensitivity ni nobaro gi ndasi. Koro tigo kadichiel ok pile. Koro mana paro na duoko the gentleman. Faith ne penjo? Faith okelo penjo. Ne en mana mar sensitivity kwacho ni komodho pi mang'ich. Lakini mar Faith no taparo ni ento koro otwakni lakini ochiegni kalo. Koro Faith kiwinjowa mari chiegni kalo sensitivity koro riedo rem. Koro ring mondo konyi chon kapok odhi mabor ahinya. Moro daktari wanyalo donjo weche mag thieth. Wamul ranyisi matin, ranyisi ni semulo to kata kamano wanyalo donjo ne weche mag thieth nikech aneno ka sa osechako ringo matek mokalo. Kang'eyo gimomiyo ringo matek kamano kawuono. Erokamano. Pile Ruth wache chenro kae ni geng'o ber molo thiedho. Koro kapok wa thiedho wageng' nade? En kaka jopiny avoid gik manyalo kelo lea mokwongo cha mondo timre nade? Okethore. Cham chiemo mowinjore, rud laki kaka owinjore. Gik king'e ni timo gik moko ma kaka sports. Tem sami timo gitirwako protective gear mondo laki kik timang'o? Kik tur. Bed ng'ama kik cham gik manigi sukari mang'eny, acid, gik ainago. Mana kaka picha ni wacho, dhi ka daktari always mondo ng'ini ka shida nitie. Mago biro konyi e geng'o. Yena kawie Cynthia kapok wadhi nyime weche mag thiedho. Cynthia, hello, penja laktar. Hello. Machiegni? Iwuoyo gi Cynthia Ongogo ka minyo mudek nako. Machiegni Cynthia? Ado penjo Cynthia. An gi shida mar gambe maramo klaka. Kumo makore gi lakno.
koro ok ang'e ni en shida mane nikech orama to kamuonyo penkila to rumo kendo ka penkila teko ne orumo kendo chako duogo koro ok ang'e ni en shida mane konya uru. Gambe nyalo bedo gi tuo yore. Kecho be ena sehemu mar mwili yore. To e chenro ka waselose tuoche mag ang'o mag ringruok mag lak. Koro anyalo kwaye niya obi mondo ang'i ni ang'o ma dibed ni kelo ram e ring lak. To gima nyako ng'e ni ring lak omakre ga gi lak. Samoro nong'iyo lake gi wiye. To kia ni samoro tuo dibed kata nitie piny kuma omakre gi ring lak. Kwa hivyo en muhimu mondo bi otimre nade wang'i. Koro walose thiedho. Waselose geng'o. Anyalo kosi ote achiel daktari mana kiena naneno ka daher mondo miduoke en janyuol mantiere kod nyathi ma lekene susore te milk teeth lea mamalo owuok te wuona gi janyuol ni kod kaka inyalo kony nyathini gi kama wantiere ni nikech ka lea mamalo owuok te ne lea mar ariyo bedo exposed leke nyathini duto te gitudore kod leche mag remo nyathini winjo nang'o. Kapok adwoko abiro wacho niya joma mine to wacha jite kata joma chuo. Tafadhali king'e ni in gi nyathi mathin, nyathi moa nyuol nyaka nyathi mantie gimoro higni 6-7. Mano nyathi ma pok ong'eyo umuhimu mar rudho lak. Bed kaka janyuol ng'ama bed careful, bed more responsible mondi. An sama ikelo ga jatuo e hospital nyathi tayudo ka lekete timre kaka iwacho no. Naturally yawang nikech apenjra ga ni gini ne timre ka janyuol to ni kanye inge ka en lak achiel to dawinji to in ma achiel to ariyo to teto tingi ang'ia ang'o matimre. Anyway we adwok mama ni leke motuch go kiko muki kech mano kendo makosa mar ariyo ma ji timo. Ji nyaka ng'e ni leke mokwongo ka ema timang'o ema pango leke mar ariyo. Ng'e ni kimuko lak mokwongo gi ovyo leke mar ariyo biro ti kaka gitimre nade kaka gidwaro. To mane miyudo ni nyathi nigi leke mogajore to koro iketho such nyathi. Kwa hivyo kati neno ni nyathino nigi buche tafadhali kel nyathino. Wabiro thiedho lak no one after the other mobiro bet sawa. Koro kikodhi kamoro ni muko gi ni koremo teo ng'ato ng'ise ni kela wamuki magi milk teeth onge tiende. Milk go teeth nigi muhimu kabisa. Emomiyo kwa hero kagi kethre. To generally kirudo nyathi lak lekene gigok bitimre. Kata kirudho mana godiochieng' achiel dichiel odiochieng' onge shida. Wadonje weche mag thieth okang'eyo ni wanyalo timo weche mag thieth gi kuom thuolo marom nade kuom dakika di. Koro thieth to biro lingana gi ang'o manokelo shida. Ing'e sama sechiko ita mawinjo ni Ruth samoro nigi tuo mar acid. Gima nyaka kuonga tim nyaka deal gi acid cha. Eka thiedho lak. Ki samoro ibiro ni laki notur, samoro ni lwar kamoro. Mano be abiro thiedho mopogore. But gima dwana wache thieth ka inyalo paro tubes mana wacho ka. Watemo mana geng'o mondo sensation kik wuog oko ka donjo kuma leche nitie. Koro wanyalo timo gik miluongo ni filling, wan gi materials mo wanyalo timo go filling, wanyalo timo gik miluongo ni crown. Koken bur modhi ahinya, wanyalo kao some of the toothpaste ma wan go e market, gin gi chemicals, madhi timang'o, konyo mondo sensitivity cha kik timre. Wan gi gik moko kaka fluoride, nitie kamoro ng'ato wacho ga Twitter ni kikuti gi fluoride kiang'o, mago rumors. Fluoride ber. Fluoride rach mana kobet manges, excess. Kaka koro pi, chumvi. Mano to dhi hinyi. Lakini ka en kiwango mowinjore kaka koro entie ga mswak, fluoride ber ahinya. Dhi konyi gi gik moko kaka ma. Wanyaka gi topical application ma fluoride. Kibire clinic kaka an, ting'isa ni en gi sensitivity. Abiro luoki. To nitie fluoride mabiro timang'o mabiro wiro e dhogi kata moko anyalo keto ni e syringe mondo idhi ot tadhi puonji kaka itimang'o kaka itimo dhi konyi gi wach sensitivity ni. Koro sensitivity ni ithiedho kulingana gi gimano kele. Daktari thuole momaya wang' adahero kendo dagombo mokalo mondo mwadhi nyime kod twag nikech aneno ka penjo ng'eny mokalo. Kata kamano akwayo ni nyiswa kama inyalo yudie kachiel kod namba ni mar simu mondo minyi kwara mogi ajwang' ugochne uru laktar mondo uyud konyruok kowuok kuom Dr. Martin. Daktari inyalo yudi kama. Erokamano ahinya. An inyalo yuda e social media, inyalo yuda e Facebook kaka Martin Oludhe, Twitter be ibiro yuda kaka Martin Oludhe, to kumati atie kuonde ariyo atiyo KU Referral Hospital
to kata tiyo Equity Afya kahawa sukari. Kuonde go ariyo kata kibiro e Facebook ng'eny ji joma biro ga aduoko giga tadier ng'eny jopiny biro hospital to wakonyogi. Erokamano nya Dr. Martin. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibiro duogo kendo wagoye mbaka. Ano be kuom bedo kodwa ka. Kiki tho rudha lakini paniki rudhe matek to mane kilose mane medo kethe mabor. To kopogore kod mano ber kineno laktar mar lak rit lekeni kaka daktari osebedo ka puonjowa. Ne Dr. Martin erokamano makende ne jogo picha mawa kachiel kod jogo mochung' ne taya kachiel kod duol yena uru mondo mi aduok erokamano. Ne director na Alex erokamano mathoth kachiel kod producer na Perpetua Okoth. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo kawacho ni ngima en mwandu oriti masane. Thank you, Doc. Asante.